Nyasaye erokamano moloso thuoloni kod kinde mar mondo mi arom kod janeno mar Lolwe TV. Moloyo ni kamoro amora ma intiere, chunya ogone, chunya ogone Nyasaye erokamano. An jatich kodu jaote Joseph, ang'at mowar. Ahero Yesu aleme bwo ogwedhi roho neno. Kamoro amora ma intiere, chunya ne gombo ni janeno mar Lolwe TV iketie idwerie nafas mari kuom dakika 30 mondo mi alosie kodi kuom wach Nyasaye kuom dakika matin, dakika 30 kende. Nimar kamoro amora ma intiere, kamoro amora ma intiere, nyaka bed niya nitiere gima Nyasaye osetimoni kendo nyaka bed ni isebedo janeno kuom wach mar Nyasaye. Kok kamano to adhi somo mathin kasto walam kod Jehova. Adhi yudo somo e Mathayo 3:10. Ma Muma owuon wacho niya, kata mana kawuono, kata mana kawuono le oseket e tiend e tiendi. Aone Nyasaye erokamano, Jehova ma jang'wono wuoro maler. Chunya odendi nikech ilong'o kendo iwinjori kod apaka. Jehova mar polo kod piny Nyasach Israel, yie mondo mi gwedhie janeno mar Lolwe TV kamoro amora ma intiere. Osana yie mondo mi gwedh ng'ato manena kod sani. We ating' nyingi malo, Jehova mar polo kod piny, to moloyo ni gwedhie pinywa duto ma wantiere ni aye Nyasaye. Igwedh president wa kaachiel kod walinzi duto te te mage, moloyo ni gwedhie oganda duto te mantie e Lolwe TV kae, kaachiel kod jotendwa duto mag ogwedhi roho neno, kod oganda duto ma joneno maneno Lolwe TV e piny mangima. Gwedhgi duto te migalereni kod ng'wononi kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Kaka asewacho kodu an jatich kodu jaote Joseph, to moloyo ni chunya ne gombo mondo mi awuoye gi dhako moro kod dichuo kod sani. Adwa wuoyo kuom Muma mar Mathayo 3:10. Wuoyo kuom le moseketi. Muma owuon owacho, kata mana kawuono le oseket e tiend yien, omiyo yie, omiyo yien duto ma ok nyag olemo mabeyo ibiro ng'ad oko mi wit e mach. Aone Nyasaye erokamano moloso thuoloni kod kinde mar mondo mi awuoye kod dhako moro kod sani, mar mondo mi awuoye kod dichuo moro kod sani. Muma mar Nyasaye wuoyo kuom le moseket e tie yien. Ok ang'eyo nang'o manade minene kit ngimani. Ok ang'eyo nang'o manade minene dier dala kama idakie. Ok ang'eyo nang'o manade mineno e kit ngimani. Nikech Muma mar Nyasaye wuoyo kuom le. Ok ang'eyo ni lani noketi dalani nade. Ok ang'eyo ni lani noket kama nade. Nikech samoro nyalo bedo ni nichako maber. Seche mane ichako maber gigi bende ne dhi maber. E kipo ka jachien kata jasigu marach nobiro bodonjo e dalani, bodonjo e kindi kaachiel kod chuori. Po ka jasigu ni oseketo le e dier dalani. Agone Nyasaye erokamano mabiro wuoyo kod dhako moro kod dichuo moro sani. Inyalo po ka e dal dala kama intiere. Samoro oseket la, samoro en la mar tho. Agone Nyasaye erokamano. Ok ang'e ni iwinja nade kama intiere. Adwa wuoyo kuom le moseket e dier dala. Ok ang'e ni en le manade manoket e dier dalau. Ok ang'eyo ni en le mar kuo. Samoro dipo kinyuolo nyithindo maber. Nyithindogi seche mane ipuonjogi kata kane gidongo. Nyithindogi ne dongo maber kendo ne in kod paro maber kuom ngimagi. Eka nitiere jasigu Satan miluongo ni jachien. Ndiki Muma nobiro kare midhiambo. Muma mar Jehova wacho ni gigiyo ka guogi. Gidwaro ot moro ma nitiere ber. Gidwaro ot moro ma ber nitiere. Gidwaro dhako moro mawinjo ka en gi kwe e dier ode. Odwaro dichuo moro mawinjo ka kare mar tich enie kod kwe. Iwinjo dhako, iwinjo dichuo. Muma mar Nyasaye wacho ni le oketi e tie yien. Samoro gin jochiende jok manotho. Ne gineno ka gik mabeyo ne onge e ngimagi. Kama gintiere gineno mana sandruok lilo. Ipo ka kamoro amora mibet, ipo ka gik matimore e ngimani gin gik mojogi. Samoro inyalo po kinyuolo to nyithindo tho, mano en le. Oseket le e dier odi kendo oseket le e kama intie. Ipo ka lani ng'ado nyithindi mos kod mos. Ipo ka in dhako mako mako ich to ka ich tieko dweche 3 to ijeno wuok. Samoro ijeni ka nitiere dweche 5 kata dweche 7. Ipo ni ijeni wuok kama nyathi tho iyi. Nyamera donge neno kama nana lama oseketi e ngimani. Ipo ka lani ng'ado nyodo gi mos mos. Ok ang'e ni winja nade kama intie. En wach mane matek miwinjo ka sando ngimani, kata wach miwinjo ka giko ne ngimani manyalo chalo kod le moseketi. Muma mar Nyasaye wacho e Mathayo ni yien ma ok nyag olemo ibiro ng'ad oko kendo witie mach ma ok tho. Ok ang'e ni dhako en olemo mane minyagi e dier odi. Ok ang'e ni dichuo olemo mane minyago en olemo mar lweny ma okinyi kod otieno usiko udhawi e ot uonge kod kwe. Olemo mane minyago ok ang'e ni en le manade moseket e dier dalani. Samoro en le mar lweny. Iwinjo kaka mibete ipo ka nyithindo ok oromi e dala. Gik matimore e dala ojogi. Tindo gi dhawo okinyi kod otieno. Ng'ato ok nyal bet piny be wuo kod nyawadgi. E kinyalo po ka dalani okwamo. Inyuolo nyithindo mabeyo. To ipo ka tedo tamore. Po ka kendo tamore kuom nyithindi. We awuo kuom remb Yesu. Agonya manogonyo Paulo gi Sila. Obiro gonyo dala moro kawuono. Obiro gonyo dhako moro sani mawinjo ka ngimane okethore. Owinjo ka dalane oserundore. Ok ang'e ni winjo nade kama intiere. Wuoye gi jamasira. Ma kawuono ne Jehova wacho e Muma. Nitiere le moro moseketi. Samoro lere ni noketi dier dalani. Ipo ka nyithindo nyaka chuore gi tong'. Ipo ka nyithindo lawore kod beti. Ok ang'e ni winjo nade kama intiere. We awuoye kuom le moseketi manyalo miyo kamibete ionge kod kwe. Gik matimore e ngimani ojogi te. Itemo mondo itim maber to ipo kiromo kod weche maricho lilo. Muma wuoyo kuom le. We adhi yudo kodi somo e Mathayo 3 e wang'e. Mathayo 3 e wang'e. Adhi yudo kodi somo. Muma mar Nyasaye wacho. Wach ma Johana Jabatiso lando. Muma wuon wacho niya, e ndalogo Johana Jabatiso nobiro kalando wach e thim Judea niya, e ndalogo Johana Jabatiso nobiro kalando wach e thim Judea ne owacho niya, lok uru chunyu nikech loch polo chiegni. Awone Nyasaye erokamano. Awinjo ka nitiere wach ma Johana wacho ni walok chunywa. We awuoyo kod dhako moro, we awuoyo kod dichuo moro. Jehova wacho ni walok chunywa, loch polo chiegni. Johana go tumo matek ni walok chunywa, loch polo chiegni. Obedo ni en e weche matek manade. Iwinjo ka Muma mar Nyasaye wacho niya, iwinjo dhako koro lok chunyi, iwinjo dichuo koro lok chunyi. Nikech awinjo ka loch polo chiegni. Iwinjo dhako lok chunyi, iwinjo dichuo lok chunyi. Iwinjo ka Johana lando niya, lokuru chunyu nikech loch polo chiegni. Ma emomiyo kawuono ne Jehova dwaro dhako moro, Jehova dwaro dichuo moro mawinjo ka ngimane okethore. Jehova wacho niya, dhako lok chunyi kawuono. Jehova wacho niya, dichuo lok chunyi kawuono. Dogi kuom Yesu mineja. Agonya manogonyo Paulo gi Sila. Obiro reso dalani, obiro reso odi. Ang'o miwinjo kama intiere? Awacho ni kawuono lok anena chunyi ka iduogo ir Hosana, ka iduogo ir Yesu. Lok chunyi nikech loch polo chiegni. Ok ang'e ni winjo nade kama intie. Dhako lok ane chunyi ae ler. Iwinjo ni chuo lok ane chunyi we chode. Gol gima rach matimore e ngimani. Lok anena chunyi duog kuom Yesu. Kang'e ni iwinjo nade kuma intiere. Iwinjo ka Muma wacho ni lok chunyi. Seche miloko chunyi miduogo ir Hosana. Kata ber mana ni anyuola noketi. Kata ber mana anyuola norunde. Gik matimore e ngimani ojogi. Iwinjo kaka ma ibeta. Ineno ka tho emochimi. Sike ywak okinyi kod otieno. Koni an tago mana timo ne Nyasaye. Ing'iyo kama niwuoke. Ing'iyo kama idhiye. Ipo ka gigi chalo ni pap. Iwinjo kama iwuoke chalo pap. Kama idhiye chalo pap. Ok ing'e kuma idhiye. Ionge gi kama iluwo. Kawuono ni kayalo Yesu. Anyalo gonyo mana jokimotwe. Obiro gonyo dhako moro ma yorege nosekethore. Obiro gonyo dichuo moro ma ngimane ni kuma rach. Iwinjo nade kama intiere? We awuoyo kod Yesu mineja. Wuoyo kod dhako moro. Wuoyo kod dhako manigi chandruok. Ma ang'o mokonyi kawuono? Okang' na kae ka ok atimona gimoro. Nitiere jalo madwa wacho niya, kawuono Jehova nyaka timna gimoro. Nitie dhako mawacho kama entie. Kuom injili miyalo e TV sani, injili ni okang' nokal ma ok otimo ne dhako moro maber. Injili ni ok obi kadho ma ok otimo ne dichuo moro maber. Ok ang'e ni winjo nade kama intie. Nitie jalo manie kitanda mar midekre. Kata nitie jalo ma jachien osekiedogo. Winjo kaka ma entiere. Uneno kogikie giko. Ong'iyore oneno kogikie okuta. We awuo kod Yesu mineja. Wuoyo gi komanda kawuono. Jehova resie dhako moro. Osana resie dichuo moro. Mawinjo kaka ma entiere. Oneno kogikie korot. Gik matimore e ngimane. Opo ka gigi ojoge. Samoro ni pok onyuol. Nyithindo komo dhielo. Mano en le. Winjo ka Muma wacho nitiere le moro ma oseketi e tie yien. Le ni po ka le ni ng'adi mos. Le ma ng'ado ng'ato mos. Ok ang'e ni winjo nade kama entie. Adwa wuoyo kuom gima nyalo ketho dala. Mamiyo dhako nyonyuolo nyithindo mabeyo. Gidak kod chuore kuom higni mang'eny. Ikipo ka jachien odonjo e odni. Jachien pogo dhako ni to poge kod chuore. Seche ma jachien pogo dhako ni, ma koro giwere. Jachien ok ong'eyi. Winjo dhako jachien ok ong'eyi. Winjo dichuo jachien ok ong'eyi. Jochiende ma dalau ong'e mana Yesu Kristo kod remo, remb Yesu Kristo manochwer e Kalvari nikech richona. Obiro tieko weche matek pep. Kata bed ni nolam nade, biro ter piny lo. Noter e piny official. Piny jok motho. Winjo ka nitie remo. Remb Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Remo ni chwer pod numu kod sani. Remo ni biro waro dhako moro. Winjo ka remb Yesu ne dwa waro dichuo moro. Winjo ka remb Yesu ne dwa waro kijana. Winjo ka remb Yesu ne dwa waro nyako moro. Ma winjo ka ode ne osekethore. Winjo dhako winjo kaka jachien olor e piny. Nyithindo manyien nyuolo nyithindo ji odonjo e chode. Ka nyithindo osechopo donjo e chode kamano. Onge nyathi minyalo wuoyo godo. Kata kidwa ni mondo mi iwuo kode nyathi moro. Ipo ka nyathini duoki kaka odwaro. Wuono wan kod remb Yesu Kristo. Nyalo manyalo reso od ng'at mokethore. Nyalo manyalo riwo nyithindo kendo. Nyalo manyalo riwo dichuo kod dhako. Nyalo manyalo kelo tich e dier ot. Ok ang'e ni winjo nade kama intiere. Ok ang'e ni winjo nade kuma intie dichuo. Muma wacho niya kawuono nitiere le mane oseketi. Inyalo po ka ne in kod gik moko. Samoro ne in kaachiel kod mwandu. Iwinjo ka ler oseketi ni. Po ka ler ni ong'ado gik mabeyo golo oko. Po ka gik maricho emidongoro. Gik matimore e ngimani ojogi. Ok ang'e ni winjo nade kama intiere. Ok ang'e ni winjo nade Hosana. Winjo ka nitiere ja paradiso kawuono. Jehova biro konyo dhako moro. Jehova biro konyo nyathi ma nyako. Jehova biro konyo dichuo moro kawuono. Agone Nyasaye erokamano. Jehova biro reso dhako moro sani. Iwinjo nade? Jehova dwa reso ng'ato. Sani ok kiny. Obiro reso dhako moro mawinjo ka ngimane ogik. Kama entie oneno thagruok. Osechandore. Samoro noketho tich e lweti. Bende gidhi ba gimako ba gitweyo. Ba giwacho ni wuod ng'ane. To kawuono watwe mogik nding'. Ma emomiyo seche mikunyo lo, to iwinjo ka kwero godo gik nding'. Samoro nokawi, bolani kod lop liel, magi jok manotho. Ma seche mikunyo liel, tikoni ng'ane wakowe chuth, ok nochak oduogi. Mi jogi nokawo Happy, botere bwo nam. Samoro nokawogi botergi e bwo gwe. Miwinjo ka kudni nochamogi. Ipo ka isewuotho kuonde ma gijolamo. Ineno mana ka piny nam nikech nokweny gigi noteri e bwo nam. Iwuotho kuonde mag ajuoke. Ineno ka onge duoko. Nikech gigi noketi e bur ogwe. Iwinjo ka gik moro amora nitamo. Isewuotho gi barupegi duto. Kamoro amora midhiye ipo ka duoko onge. Nikech nokaw gigi moko noteri e bwo jok motho. Gigi nokunyi e liete. Gigi nokunyi e kaburni. Ipo ka lek mileko gin lek mogwedhore. Gin lek magalagala. Ineno mana joma nosetho e wang'i. Muma wacho ni duoga ne kuomu sana. Lokuru chunyu nikech loch polo chiegni. Kang'e ni iwinjo nade kama intiere. Obedo ni notimo ang'o e ngimani. Gik motamo ajuoke. Wan kod Yesu. Gik motamo pinyni. Wan kod Yesu mineja. Winjo ka chuny Yesu chwer ne dhako moro. Mondo mi owar sani. Ma emomiyo kane Yesu ne wuotho, mi ochopo Samaria, koromo kod dhako. Magi donjo e okang' mar sewo. Wawa wuo kod dhako moro. Nikech Muma wacho niya, we aweya wuo kodu. To kasewuoyo kodu to unyalo jara kaka udwaro. To kasewuoyo kodu to unyalo wacho gik muwacho. Winjo ka nitiere remo. Ang'e nya Samaria odonjo kod Yesu okang' mar sewo. Mowachone ni winjo, pi mikwayane. Jo-Yahudi ng'e ni ok wamodhre godo pi. Nitiere okang' mar sewo minyalo bete. Bipo ka isesayo kata jatelo mari, isesayo kata kanisani. Okang' mane sewo mane chi Samaria nodonje gi Yesu. E kang' Yesu wuoyo kode mos. Bi Yesu wachone ni winjo dhako. An kod pi ma kimodho to riyo ok nochak oloyi kendo. Agone Nyasaye erokamano. Glory to be God. Nitiere wach mabiro wuoyo gi dhako. Kuom remb Yesu Kristo. Kwa damu la Yesu Kristo ambaye iliyomwagika kwa msalabani, ataokoa mwanamke. Wiro konyo dhako moro sani. Yesu wacho ni rembo mano ochwerie kora, kochwo kora kod tong'. Remo no pod nume nyaka sani. Remo ni pod numu nyaka sani. Jehova dhako moro sani. Ng'ama winjo ka ngimane okethore. We awuo kod remo. Yesu dwaro dhako moro ma ode okethore. Odwaro dhako moro moande okethore. Borumo chuth. Winjo ka dalane okethore. Samoro tije bende ne okethore. Jehova wacho ni adwari kawuono kuom remb Yesu. Obed ni tuo, tuoche ma ok magi. Jehova wacho ni boka manochwada e ng'eya notieko tuoche te. Onge modong'. Ang'e nalamo ne dhako moro ma kama intie. Iwinjo ka nitie tuoche moromo ngimani. Iwinjo ka nitie weche matek makedo kod ngimani. Jehova wacho ni nitie weche matek makedo kod ngima mar dhako. Gigi kedo kod ngima mar dichuo. Ok ing'eyo kama idhiye, bende ok ing'eyo kuma iaye. Ma emomiyo ji puonjo nyathi maber. Po ka nyathini kama ogikie kama odhi goye. Paka jochiende mag wang' maremo odonjo. Ipo ka jochiende mag ich mamuoro odonjo. Wuoyo kod Yesu komanda. Chier mar choke manochiero Lazaro. Luonge ni ja-Bethania jakondo mula. Jaburudhi jokimoyie biro lor sani. Luonge ni El Shaddai. Luonge ni Jehova Yahweh. Weyo nende ni Jehova Nisi. Biro konyo dhako moro sani. Kang'e ni winjo nade kama intiere. Nyathi Nyasaye winjo nade kama intiere. Biro wuoyo kod dhako moro. Winjo ka ngimane oserumo. Winjo ka ngimane ogik e ukuta. Winjo ka ngimane osekethore. Jehova wacho ni kawuono kata bed ni nosekethi kendo. Jehova wacho ni nichung' kendo. Kata bed ni gigi nosekethore. Wuoni biro chung' kendo dhako. Kata bed ni tich nokethore lweti. Jehova wacho niya, kawuono ni abiro chungi kendo. Kuom remb Yesu ma ja-Nazareth. Wuoyo kuom remb Yesu. Jalo manyalo gonyo dichuo moro. Jalo mabiro gonyo dhako moro sani. Mawinjo ka ngimane osekethore. Winjo ka ngimane dhi kama rach. Ok ang'e ni winjo nade kama intiere. Kata bed ni nokethi manade. Jehova wacho niya, remba pod numu kawuono mondo mi awarie dhako moro. Jehova dwaro dhako moro sani. Odwa waro dhako moro sani. Jehova dwa waro dichuo moro. Awinjo ka ngimane okethore. Owinjo kodonjo e ukuta. Iwinjo nade kama intiere. Winjo dhako iwinjo nade kama intiere. Nitie wach manyalo miyo ng'ato kama obete oonge kod kwe. Winjo ka kama obete oonge kod kwe. Nitie gima mayi kwe. Iwinjo ka ng'oma mayi kwe. En odi ema mayi kwe. Koso en wach tiji ema mayi kwe. Koso en wach ohandi ema mayi kwe. Wan kod teko mar Jehova kod remb Yesu ma Yesu nolwar e lweta mar mondo mi achang dhako moro mawinjo ka ngimane osekethore. Nikech wuora wacho niya, un johawi nikech loch polo en maru. Un johawi jok moyie kuoma nikech loch polo en maru. Un johawi jok mar lindo kech kasando ngimagi nikech wachna nikech loch polo en maru. Iwinjo dhako ijahawi kawuono. Iwinjo dichuo ijahawi. Iwinjo nyathi ma nyako ijahawi. Iwinjo nyathi ma nyako ijahawi. Muma mar Nyasaye wacho ni loch polo en mari. Iwinjo kijana ijahawi. Muma mar Nyasaye wacho ni loch polo en mari. Ma emomiyo tang'anena kama intiere. Ma emomiyo tang'anena kuma intiere. Nikech awinjo ka nitiere wach Nyasaye. Winjo ka nitiere gik madongo ma Jehova dwaro. Muma mar Nyasaye wacho niya, dak e tipo mar ng'at manyalo gik moko duto. Ok ang'e ni dak e tipo mane. Iwinjo dhako? Zaburi 91 wuoyo kuom dak e tipo. Ng'at madhi ir Nyasaye maduong' moloyo mondo oyud resruok. Ok ang'e ni idak e tipo mane. Samoro idak e tipo mar mer. Moro idak e tipo mar chode. Iwinjo dak idak e tipo mane. Ang'o midhigo e mbele mar Jehova? Ang'o midwaro ni Jehova okonyi ni sani? Winjo dichwo idak e tipo mane? Koso idak e tipo mage majini? Idak e tipo mag Illuminati? Jehova wacho niya, ka iduogo ira kawuono, biro duogo iri sani. Dhi ane kuom nyime Nyasaye mang'ongo. Jalo manigi ngima, jalo manyalo reso dhako, jalo manyalo reso dichwo, obiro reso dhako moro kawuono. Zaburi 91 wuoyo. Ng'at madhi ir Nyasaye maduong' moloyo mondo oyud resruok. Kata ng'at mosiko e tipo mar ng'ama nyalo gik moko duto. Obiro wacho ne Nyasaye niya, in e kar konyruokna kendo in ohingana. Adwaro dhako moro kawuono mabiro wacho ne dichwo. Obiro wacho ne Nyasaye, Jehova in e kar konyruokna. Adwaro dichwo moro mabiro wacho ne Jehova niya, iwinjo sana in e kar konyruokna. Wuoye kod Jehova wach Nyasaye niya, iwinjo Jehova in e ohingana. Wuoye kod Nyasaye. Wach Jehova ni iwinjo Nyasaye. Jehova in e Nyasacha. Wacho ni ne Jehova na. In e Nyasaye manyalo timona. Jehova manyalo timona hono. Jehova biro reso dala dhako moro. Jehova biro reso dala dichwo moro. Wacho ma kawuono niya, mang'o nowachie kawuono niya, Jehova in e kar konyruokna. Jehova in e ohingana. Jehova in e Nyasacha mageno kuome. Ok ang'e ni winjo nade kama intiere. Ang'o midwaro e nyime Jehova? Bende inyalo wacho ne Nyasaye niya, Jehova in e Nyasacha. Bende inyalo wacho ne Jehova niya, sa in e kar konyruokna. Bende inyalo wacho ne Nyasaye niya, Jehova in e ohingana. Muma wuoyo ni ng'at modak kuom Nyasaye dak e tipo. Iwinjo dak idak e tipo mane? Kata bed mana jochiende manotho noramo, samoro nolokni dhoch mane pok iromo kod weche matek e wang'a yore. Samoro ne romo gi thuondi, samoro nochiki kod ogwal manobar, samoro ne dhi e pien gokinyi, samoro ne dhi aora gokinyi, ipo ka ne kalo gik magalagala, ipo ka gigi dhi kod ngimani. Onding'i ok iwinj kamibete, ipo ka tiendegi ok inyal wuotho, iwinjo nade kama intiere. Samoro ne yudo buk molos kod ramo, somo kaachiel kod gik mane in go, ipo ka gigi norumo duto. Kamoro amora ma intiere, ipo ka gik matimore e ngimani, samoro nolok akili mari, ipo ka in kod akili machielo, nibedo namba achiel, ipo ka sani koro iywagoro, niwinjo gik mane ipuonjo, sani koro inindo e klas, wan kod Yesu komanda, agonya mana jokimoyie, luongo Yesu mondo polo kod piny. Jehova biro konyo dhako moro, Jehova biro konyo dichwo moro, kama intiere sani, winjo ka ang'o matimore e ngimani, go chongi piny iwuo kod Jehova, gone chongi piny iwuo kod Nyasaye, wach ne Jehova wach moro, nyiso Nyasaye ni iwinjo Jehova, ang'o mosekethore e ngimana, wach ne Jehova niya, Nyasaye resa kendo, wach ne Jehova niya, Nyasaye resa kendo, wach ne Jehova niya, Wuora para kendo, wach ne Jehova niya, Wuora resi e dalana, wach ne Jehova niya, Nyasaye miya tich, wach ne Jehova niya, Wuora kawuono ok awuog ka, ka ok imiya nyathi, wach ne Jehova niya, kawuono ok awuog ka, ka ok imiya dichwo. Go chongi piny kama intie. Adwa lamo kod Jehova. Nyasaye mar nengo, Jehova mar mbira, Nyasaye mar muma, parie dhako moro sani mawinjo ka ode okethore, mawinjo ka ngimane orach, in gi teko kaachiel kod loch mar mako weche matek kuom nying Yesu mar Nazareth, kuom nying Yesu mar polo kod piny, kuom remb Yesu Kristo manochwer e msalaba. Jehova, Jehova, iwacho nolando wach maber nikech loch polo chiegni. Warie dhakono sani, warie dichwono sani, miye gik modwaro sani kingi. Jehova mako weche matek kuom kuom remo. Iwacho maber niya, kiboko mane chwadi gi ng'eyi, Jehova notieko te. Changie dhako moro matuo, changie dichuo moro makare okethore. Jehova ber ma nyaka chieng'. Chunya oseneno nikech ilong'o. Uro malar osana ruodh joki moyie. Kumana pare oganda gi duto e piny mangima. Moloyo wuod Nyasaye pare e piny Kenya. E Nyasaye ma jang'wono ruodhowa. Jehova mondo mi oting' nyinge malo. Jehova mondo mi adende ka seche oromo okinyi. Yaye ruodhowa kendo Nyasachwa. Lami nade komanda ruodh joki moyie. Osana pare e piny mangima. Uro malar pare dhako moro. Ketim kode ng'wono kuom yie. Hera mod Yesu Kristo ruodhowa. Amina. Kaka asewacho, an e jatich kodu jaote Joseph wuod Odanga. Alemo e bwo gwedhero neno. E bwo Daudi wuod Jesse ka en e piny mar Kisumu. Chunya ne gombo ni Nyasaye mondo mi ogwedhna jotendwa duto te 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 mag ogwedhero neno. Kaachiel kod jowinjo mawinja kod sani kamoro amora ma entiere. Chunya ne gombo ni mondo mi Nyasaye ogwedhi. To moloyo ne kaka chunyi gombo mondo mi ilos koda. To nambana ni e screen kanyo. Kata sani bende anyalo wacho nigi. Nambana en 07 23 93 30 69. Anuoyo 07 23 93 30 69. Nambana machielo 01 01 93 30 69. Anuoyo mano nambana mar Airtel 01 01 93 30 69. Nyasaye ma jang'uono mondo mi ogwedhna ng'ato ang'ata kamoro amora ma entie kaachiel kod jodalawa duto mag Kowiti. Saye mondo mi ogwedhna Chief Otieno kaachiel kod Chief Abari kaachiel kod jotendwa duto te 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 moritowa e dala mar Kowiti kaachiel kod owetega duto kod minega. Nyasaye ma jang'uono miwa chir kendo wachak warom chieng' Jumapil machielo e nying Yesu Ruodhwa. Amina. Wechena gi timbe